Wach machielo mabende ne owuoka mano e kinde mane control of budget koro yango kaka kar jot mano mar jatend piny osebedo katiyo kod omenda en kotudore kod advisors makoro nitiere pacho kae nikech adiera e kinde mane rawere owuok oko higa mokalo ka ging'anyo ne terrorism mano advisory magiyudo kotudore kod counter terrorism en $45,000,000 economic and social affairs advisory $1,907,000 strategic policy advisory $1,150,000 public entity oversight entity wantiere kod $1,251,000 general administration $1,000,009 ka leadership and coordination services en $1,765,000. Daniel Juma kaduoke twako kinyi makawuono bende paro ni mako gin gigo mochuna ahinya mar kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto nyaka timana kod omenda mathoth ka koro giketo advisory makamano kata bedo ni ne giwacho ni ibo bed ni duoko gigi piny to pok waneno omenda pod ilal kanyo kwariwo gigi duto to en $1,000,000,000 ma itiyo godo. Kino katiba ma 2010 inowacho ni jatelo nigi slots mag cabinet positions Tirario Gade. To Gimomen in a category to Makaman, quite not one of it giving only lean government. Miluga Mondokikwati Pesa Mangan, Kaka Dalmachon, Manoka Noka Kaira Chiel and the ministers, Madik Moing Paranapra Beach, Daluchan and assistant ministers, Nengen New War. To Jogi Kinano, Ki maintain Minister Chiel. Tendeni imie mtoki morning ago imie jomuti yogo jomatione imie allowances angokoro pesa mathoth manene dhi kuom jomatie sirkal koro gimomiyo neno katibo kelo gine manyien en mondo wakung pesa mondo kik wati gi pesa wachulo sara ji mang'eny iwinjoga to gini ema nene katibo kelo to kanene ka Kibaki neno donjo to Kibaki makosa manotimo mokwongo en kendo bet gi sirkal malach moloyo kaka katiba ne dwaro ka en neno wacho ni sani wadhi sirkal mar gweng to sirkal mar gweng ni katiba neno ko envisage kata na gik mineno mag security provincial administration onego bed ni gigi te obedo collapse mondo wan gi ker to wan kod sirkal mar gweng mang'iyo lakini no ka Kibaki nyaka ne odonjo kanyo obeni neno okao wacho ni koro obedi nyaka bed gi DC mage nyaka bed gi PC nyaka bed gi county commissioners neno ka gigi ne ketho pesa mang'eny iwinjoga koro sani ker Ruto gima kanyo neno kanyo vijende odhi ng'anyo ne dwaro mondo one of the things ne dwaro mondo kik wati gi pesa mang'eny to nene en won neno wacho ni adhi ng'ado wadhi tiyo gi pesa maber koro mane aneno kata office ma first lady neno ng'ado budget wacho ni koro ng'ado budget koro kineno ka sani koro kendo budget koro hingore mokalo kaka nene choncha advisors gi most of them actually kineno ka advisors gi of course advisors kenya ka bed advisors lakini nyaka wang'e to advisors adimo an kod gibed advisors matiyo tich ma mok nyal duplicate tich ma ministry timo wachulo minister teach monego bed nigi advice go press sirkal koro kikawa advisor tiketo ne advisor mari kata mar health to one gi minister of health doge meno ken waketho pesa koro duplication of duplication koro awacho ni mondo wabed joma madho wa preach pit wamadho busa ok ber onego bed ni wa preach pit wamadho pi iwinjoga koro sirkal nyaka ng'eni jopiny ng'iyo malong'o niwach pesa ni en pesa ma war mochulo osuru ema gitiyo kodo koro akwa mondo gibed gi frugality mondo giti gi pesa maber mondo jopiny kik ne ni pesa kethre aketha ni pesa yaka ang'eyo ni kisebed ker tidwaro mondo ibed gi ji joma ne support joma ne otimo ni kama koro mene ang'eni mene shida ma ker nini go to bende ker mondo jadonja yote bro dwaro mondo mondo reward joma ne support lakini okonego bed ni wa spend pesa mathoth kamano kendo advisors again most of them okokali parliament they are not vetted
Ino ka ngamo ko bed vetted to nen kanyo en obet kanyo nen korino advice kal to onwango pesa moromre gi pesa ma cabinet minister mena kwedo ma okamorgo. Into